Nyakorom gajuanga ji ang'wen moko mane oyudo hinyruok e kinde tulo mane muoch tok yiero mar higa mar 2017 pod manyo ratichgi. Kaka jafwambo marwa ma Migori George Jumalero, ji ang'wen go ywak ni buchegi osebedo mana ka digni. Bang' duol mochuni yiero pacho kae IEBC ne lando Uhuru Kenyatta kaka jaloch e yiero mar kom mar jatend piny Kenya e higa mar 2017, duoko mane okwede kod kweth maruokno mar duond buchego mag siasa NASA mar Raila Odinga ema ne oting'o bendeche kaka jalar komno. Tulo ne omuoch e piny Kenya. En tulono mane okelo tho mar moko oganda kaachiel kod hinyruok mag oganda mathoth. Mwandu bende ne okethore. Lipot manogol kod duol mang'iro ratiro mag oganda mabende ong'ere kaka Kenya National Human Rights Commission ne oyango ne kwan ji mok tin 30 ne owito ngimagi e kinde tulono mar siasa. Ji maloyo 75 be noyudo hinyruok marach e kinde mar tulono. E kaunti ni ma Migori, kaluwore kod lipot ma ogol kod duolni, yango ni ji maromo 2 ne owito ngimagi ka kwan ji mabende lo 20 noyudo marach e kinde tulono. Higni maromo 5 osekalo ka moko kuom oganda e kaunti ma Migori mane ogo kod lisasi kendo yudo hinyruok e kinde mar tulono pod manyo ratiro margi. Kana wuotho kana lor kamiluongo ni Komire to napoka nogoya gi bunde. Koro kana osegoya gi bunde kamano all along nadhi osiptal othiedha kanyo eko nochango. Koro from there asebedo kamanyo ratiro mara and osekawa thuolo marabora. Akapo hospitalini karibu siku 7 hivi akawa discharged. Kufika tena nyumbani umwete ukapasuka tena kabini umpeleke Ochele hospital kwa matibabu zaidi. Hapo ndiye alikaa kwa muda. Baada ya hapo sasa nikamtoa. Kwan ji maromo 4 manoyudo hinyruok e kinde tulono koro kes margi dhi nyime e doho ma Migori. And this was a long journey, especially because we filed for the very first time in Migori High Court. That is petition number 8 of 2021, sometime in November. And so we are glad that indeed our 4 petitioners came out strongly. Petitioned on behalf of 7 petitioners, 5 still alive, 2 who have obviously now passed on, especially because of the violations that they suffered at the time. Nicholas Opio, menachiel kum jogo eko mamanyo ratichgi ka okale doho, wachno rikoni owuok e kar tich mare e sama lisasi ne omake kinde tulono. Katiyo osiptal moriwongo no Rubana Singh, koro kana mana romo gi polisego ego bamna kora cham malas lisasi nokalo modonji bamna kora chich nokawo motero mbo Mission Hospital kanye mana yude thieth manotimno operation manogol na lisasi. Jogi manoyudo hinyruok e kinde tulono wachne gitiyo kod men mathoth e yudo thieth, kabende kata moko kuomgi be hinyruok mane giyudo nyaka sani owegi kod songa. Gombo na maduong' en ni ka sirikal nyalo yie to mondo mi gimiwa kata gimoro mana tin mondo mi waywego pi wang'wa kuom wuoth ma wasewuotho maraborano nikech ok osebedo mayot. Osiptal onge ng'ama nochulonwa, nochulo kendwa, thuolo wa mag tich be ne ok odhi mbele makare. Koro akawo thuoloni makende mar kwak sirikal mondo giyie giparwa. E seche ma girito duoko ka owuok kuom doho, geno margi en ni gidhi yudo tichgi mane orochi e kind yierono mar higa mar 2017. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakorom gajonko pogre gi mano en ni jachungolo Michael Masharia mong'ere gi nying mar DJ Brownskin odonjone gi ketho mar rem geng'o deruok mar minode. DJ Brownskin osomne ketho ni tarik 29 mar dwe mar 7 higa mokalo kane en e ode manikar dak mano Kariobangi South ni ne okonyo minode Sharon Njeri Mwangi e kawo ngimane oko. Doho ong'ado ni idhi geng'ne kuom ndalo moko madiro madek.
Kopogore gi mano, jod bura ma masawa mar Kenya osingo mar chwalo dwaro mar loko chike ma osetamo jopur yudo ohala kokalo e pur. Jakom komiti mar Senate marango weche mar pur marango weche mabende nitiere chike moko ma oketo obadho ne jopur kendo mono gidongore. Gilo ahinya ewi chike maloso ewi chenro mago mag pur e alwora mar bunge. The house maviri ya mwezi 10 na inyanya magana kenda mamiro kwetanda. Zile institutions zimewekwa kuangalia sheria ya wakulima. Wacha zikuwe institutions za kutii sheria, ili kusikue na mtu yoyote ambaye anafikiria ameshika wakulima na hawezi fanya kitu. Tumeleta watu wote ambao wanahusika katika mambo ya kahawa, kuanzia waziri wa kilimo na watu wake, na tumesema kwamba mkulima lazima apate haki yake. Sheria ambazo zinakuja kutoka, kwa sababu kuna ile coffee bill ambayo tumeleta pale, lazima tuangalia kwamba mkulima atakuwa ni mwenye kahawa toka achune mpaka iuzwe. Nyakoro mgajong dakika ni prangwen kwa dachiel tok sabiro maruduchi nasi nyisi motelo ni nyalo tudri kod wako kalela magwa magote machok arede ka uchiele nono mbui mar Facebook gi YouTube duto te wantiere achiel kachiel iyudo wa Ramogi TV. Anno kam kuomu bende osedonje chenro Olali Kennedy wacho ni Ramogi TV ler intiere Ndori Asembo bendane no kanyo Benta Charles wacho ni neno achiel kachiel kuwuok Karen Bure Nairobi kiwacho ni in kaka nyar Homa Bay himora hinya gi ndege mokelnu Kabunde. Bendane no kanyo Joseph Opiyo iwacho ni nena chenro achiel kachiel kintiere e gwenge mago mag Ngong Bure Nairobi kaindi. Ote machiel mabende biro bedo kasomo kapok wako yo matin en mar Joseph Opiyo iwacho ni no chenro achiel kachiel ching woda hero imeni wacho ni ntiere gwenge mag Naivasha iwacho ni koro wuoth yeyoma iwacho ni wanga tiyo to jopiny pamo lwetgi Yuvile Tieno imbedane no ote mari ka bende wacho ni no chenro achiel kachiel kintiere gosiepi mongere kaka Samson Okal wuod Kano kuntiere Ugwe School. Derek Okomo imbedane no ote ni wacho ni Ramogi TV meet ni maratari ineno wa malera hinya kintiere e county Makirinyaga iwacho ni ntiere e boma Makergoya. Erukomana nyanya chenro pod dhi nyime gisana ka yo matin adogi mathoth bang' yo machuok. Moluor gavana ma Kisumu County Professor Nyang'nyong'o ni kod mor malando ne weg mwandu ni oruch oko ge tamalo 100 chudo mag gope gi nyinyo te ewi lope mayudre e county no. Kaw thuolo mar ng'wono mochiwni mondo itiek gopeni makaw kamano tibo chulo gopeni go duto kendo nyalo kawni ondamo mar chik. Chop mana kod receipt mari mar deposit ir sub county revenue office mondo timni update mar data. Kaw thuolo mar ng'wono ni mondo geng' kuma nyalo betie. Mar maua, pidho jamni, magite gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore. Challenges ng'eny e pur generally. Igome jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi dieki. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek saa 1:45 otieno. Mae e chenro makeluni gigo mamit. Rambana. Gikeluni weche mamolo e pacho ka. Nyanya kaji e jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gitwak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol ngi maber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimi to ni winje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro
ma kaka Talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 5 otieno mane Ramogi TV. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher pile abo bedo kod ero ng'ato. Abi abo eri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako marawera manigi chuny motegno. Mama, kapo ni dwa kumo ng'ato to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni inidwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe. Wachna. Mae ng'ama dwaro. Ining'eyo kaka ich wang' mar mama ni chal. Anyalo timoni gima rach. Be hera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani, Sario gi dakika 15 otieno e Ramogi TV. Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar mataye chenro ni en Andruth Otieno kamoro amora ma intiere ka wawacho ni ngima en mwandu. Semana chake na kuromoga juang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele. Dano mor kabisa fan page mar Ramogi TV dano ngeny kai kabisa. Kidonjo thum ma serious ikite ngoma oake. Under the pressure, yeah, Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni giweche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini. Ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani Trevor dhano kech nego. Alo, bera hinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mane Ramogi TV. Kik bai. Nyakoro mgajuang machiegni kendo wadhi nyime gi weche magwa manyien kamodo ni jodak e gwenge mateso koro ni kod ywak ni obila mawuok e Tesena mano ma Adungosi ok ti kodgi maber. Giwacho ni apisas mag obila sandogi gotieno ka oromo kodgi kama koro gidwaro mondo okaw okang' mapiyo mar mondo mi oresgi. Jodak mag gwengego bende wacho ni obila duong'onegi dhoudi ma ok ginindi maber mane apedha ma osebed ka itimo ne jogo ma ichich godo ni uso kuong' ma ok opuodhi.